kamano. George penjo no to nawinjo ka gima en penjo moro maber kabisa to koro gini mona winjo tie penjo. Koro ka ng'achako. All right, wanuoni gano Evans. Awacho ni nitiere weche mag political interference kata gajruok mag weche mag siasa ma samoro yudo ka chenro achiel inyalo deki ka ok otim kaluwore ni samoro ng'at ma winjo bed ni puodho chenro ni en ng'ama ok iwinjri godo, nyalo bedo ni MCA ema dwani mondo odhirne gini to MCA koro kwinjre gi gavana, onyalo bedo ni MP koro kwinjre gi sirikal mamalo, gima chal kamano. Then ji dwa chopo nang'o mondo dongruok obed makare kendo procurement gi plan ni obed implemented e yo mapiyo. Erokamano ahinya George, ka winji malong'o temo lieko kanyo ni ka political interference kaka chenro mag siasa temo chocho chenro mag nyiewo kata procurement plan. Correct. Gima nyalo wacho ni en adieri ni every government, sirikal ka sirikal kodonjo to nigi political interest mare, manyiso ni ng'ato ka ng'ato ng'iyo what are the political indicators mar decisions mokao mopogore gi economic decisions manyalo bedo kanie tie. Koro nitie ka conflict seche moko kiyudo ka the procurement plan manosebedo uploaded cha koro yudo ka chenro mag siasa koro dwaro ocho, manyiso ni wadwa dhi kaka ne wapango within the annual procurement plan. During the implementation kanyo kane wawacho ni according to the procurement plan magi gima nonego watim to very gine program magi monego watim, tiyudo ka kogike mede diere kanyo to paro manoketi koro yani iloko. Gima timore ni procurement plan mondo mi obed amended en system based, en gima nyaka ikete ei system. To nitie procedures mag amending a procurement plan. Ok onego bed ni loko chenro mag nyiewo kapok wayudo approval in supplementary kuom county assemblies magwa. Koro kopo ni nitiere chenro mane sirikal osekete kor gwenge to the executive kata office of the governor feel ni ok gidwa implement chenro no